deko jopuonj. Koro wang'iane motenre kod ywak kata ng'ur mar jopuonjre mag mbalariany pacho ka. Jatend jopuonjre mag mbalariany kar chung od bura ma Tharaka e kaunti ma Tharaka Nithi okwedo wach mar kumo hola mar siro somb jopuonjre kod tiegruok miluongo ni HELB. Kaluwore gi jopuonjre go, hola ni osekonyo jopuonjre mathoth ma e familia maonge kod nyalo dhi nyime kod somo maponi oroche, to biro kelo midhiero maduong' ne jopuonjre mayudo hola no kendo chule bang'e. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi odonjre wachno mapiyo mar kendo medo omenda ma ichwalo ne HELB mondo mi jopuonjre maonge kod nyalo yud konyruok e yore gi mag somo. It is not fair to scrap our funds, which will, there are so many vulnerable comrades, na hakuna mahali pengine tutapata pesa. Tunaomba kwa bwana president, the issue of scrapping the HELB loan, kwanza wanafaa watuongezee. We believe the government has money. Kuna hustler funds tuliona zikipeanwa bure na tujui kama zitarudishwa. Such money should be channeled to the most vulnerable people. They are supposed to fund the HELB and increase the finances, because many students in our institution, they are looking for one. They survive, they raise their fees through the HELB. So tunaomba bwana president Mr. William Ruto, HELB aongezee, wanafunzi wanaumia, watuongezee HELB. Serikali ya saizi ni ya hustler, so some have no money. Hustler fund inapeanwa, wanafunzi wengi hata we don't know whether we return it or we won't. But we, Mr. President, tunaomba tu our honorable President William Ruto, uko na the Interior Secretary Kideke, he is from Tharaka. Just let him help, has a lot of money from the national government. Mtupe HELB, mtuongezee HELB for the remaining years ukitoa hiyo